Sani en sa tich, sani. Ma wantiere ni, en sa tich. Koro sani ok en sa lweny. Yeah. Koro ng'ato kik ketwa lweny mora mora mar kaka nyithindo naneno kochwo gi pala. Koro nyithindo gi ochwo gi pala ni kiny wadhi e yiero kiny koso. Nikech sama neno ka lweny ger en sama kiny ji dhi e yiero. To koro sani yiero mane ma kiny wadhi yiero. Koso juma manyien tie yiero moro to wakia. An awinjo ni kabiro ka to ng'ato wacho ni dhako no wabro chwado. Koro ambe na bira ni ng'ama chwada no be ochwada jo Kasipulo ne ka kochwada ka. Koro kama chope mabede governor ni ng'ato luonga ni dhako ya ma okay amana dhaka yie lakini an governor be maoma beika president mar county ni. Koro adwa mana mondo awachi an ok adwa wacho weche mang'eny. Adwa mana wacho ni tich wang'eyo kendo watiyo kabisa. Siasa be wang'eyo kendo sa siasa be wabro go siasa. Ng'ama ong'e siasa county ka manyalo lowa e siasa ka be onge. Koro aneno ni gibeda beda mos wati kik nyithindwa gore nyithindwa un kik ugoru kik ugoji. Incitement mang'eny ani wacho na ni joga morwako uniform mag enforcement ni bidwa ni mondo go e town ka ni lao keti mango. There is no need. Masirikandwa. Koro wabeduru mos sa kiki wach weche mang'eny kiki ket dhogi e wechegi. Nikech ang'o ing'e ni sa kura kochopo jowagi ongego kura malich kendo ng'amo tiyo negi ok giwe. Koso pok aneno chieng' muweyo ng'amo tiyonu walo to ng'eny kabisa. Koso ji nyalo walo kabisa lakini sakura koromo ung'e kaka ugoye.